Kaka wono donjo di chieng' mar auchiel tok masich lori mane olware aora Mara, chenro mar manyo ringre derep lori no pod dhi nyime. Isaac Masinde, ma en commissioner ma county ma Narok, owacho ni gisegolo joma donjo e aora no mar manyo ringre mar dereva no kod jakony mare. Bende okwayo familia ji ariyogo mondo obed motang' e sama girito e dho aora no ni lee mag bungu nyalo monjogi. Bende omedo kwayo jopiny e kaunti no mondo tang' ne aoche masani opong' kod oula mamol. Wale watu ambao walipata ajali wakaenda na maji, serikali ya national government ikisaidiana na county disaster committee na the county security team na the government of Narok County, tumeweka divers na volunteers kujaribu kutafuta hiyo miili miwili ambayo ilipotelea kwa maji. Kwa hivyo nataka niwahakikishie familia wakuwe na subira, kwa sababu sisi tunafanya ile yote tutaweza kuhakikisha kwamba tumerecover the two bodies. Kwa nyingi ambayo inanyesha sehemu Samau, na himiza hata wazazi wahakikishe kwamba watoto wanapokuwa wanaenda shule wasipitie kwa mito ambazo zimefurika.